Kapodwa ne mago mag yiero nyakoro mga juang Komishona zangwen mag duol matawire pacho ka IEBC okwero mokalo duoko mar yiero ma jatenda piny Kenya manyolandi gi jakom Wafula Chebukati. Commissioners go wacho ni duoko manolandi ni William Ruto kaka jaloch laro kom matend piny Kenya oken duoko monywando pachi gi duto kaka jokanyo mag IEBC ni mar jakom margi no timo mano ka okonywando gi duto. Bang' nyokwedo duoko manyolandi kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati odiochieng' manyoro, Commissioners ang'wen mag duol no koro wuok oko kalero gima omiyo gikawo okang' ma kamano. Commissioners go kamoting'o jalup jakom mar duol no Juliana Sherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya kod Irene Masit wacho ni Muma mane gichamo ka gikawo lemogo ok oyienegi puodho chenro ma otim e yor mibadhi. We, the undersigned commissioners of IEBC, took an oath of office to defend the Constitution and the law. In the discharge of our duties, we have remained faithful to our oath of office and shall continue to do so. Giwacho ni kwan marombulu manolandi ni noyud kod jochung' duto manelaro kom ten piny Kenya okala tamalo 100 ka giwacho ni ma en kwan mogaji ranyisi ni duoko ne ok ni kare. Mr. Chebukati's aggregation was as follows: Raila Odinga 48.85%, William Ruto 50.49%, Waiga Maure 0.27%, Wajakoya George 0.44%. This summation gives us a total of 100.01%. The 0.01% translates to approximately 142,000 votes, which will make a significant difference. Bende gimedo ni duoko manolandi gi Wafula Chebukati ok nyis kwan ma jogombulu duto, kwan marombulu manokethore kod kwan ombulu mane jochung' opogore yude counties ma pacho kaka chik dwaro. Chebukati claimed that Raila Odinga attained 25% of votes in 34 counties, while William Ruto attained 25% in 39 counties. The question is, which figures in the 34 and 39 counties respectively constituted the independent variable to warrant the conclusion of 25% in 34 counties and 25% in the 39 counties for Raila and Ruto respectively? In this regard, the results announced by Mr. Chebukati lacked a critical ingredient, namely the total number of valid votes cast to support the percentages scored by the 4 candidates. Commissioners go bendo wacho ni jakom maduol no Wafula Chebukati ne okomiyo gi thuolo manono duokogo kaka chike mag yiero dwaro ka gimedo ni Chebukati no lando duokogo ka okodoro pachi kaka commissioners mag duol no. As a commissioners, we did not have other results. Those are the results that we were supposed to have discussed before they are declared in accordance with the legal requirement. He did not give us an opportunity to discuss the results. He just said, these are the results of each particular candidate. They have scored this and they have met the constitutional threshold, and therefore he is going to read the results. The mandate to declare is in the role of the chair of the commission, yes, but before they are declared, they are processed, and we are saying that we did not process, and that's why they come out with glaring mistakes, and we don't take ownership of the same. Kaluwore gi commissioners go, duoko ma kuonde chung' od buche duto ma pachoka ne okoriwe kwan mogik ma jatend piny Kenya ka bende giseyo Chebukati kuom rem kete lela kwan duto mag ombulu wang' jowi madongo mag Karbagoro Mabomas kaka no winjore otim kakoro gi chich ni nitiere gigo machal ni ne opando. Kwa dhimbele